Giwuoye. Jotelo moyier. Sama un e weekend mugo mbaka gi jopiny. Uwacho weche mage? Uwacho weche mage? Weche mage muwache mapogore gi weche mag somo to gi weche ma jopiny kalie. Bende un e gweng' kacha to uwinjo ni nyathi ma kama nyocha ne dhi sikul sani koro oweyo. Kiny koro odonjo e boda boda. Nikech ing'e ni kama onego bed ni giwache wechegi ok gin liete. Ok gin liete. Kaka mako dhoga ahinya ka jotelo moko koro nyo osomo gazet nyoro. Yes. Koro ka gi koro ka chal ka gima koro ka Eh. gidonjo e Kenya ka gi, gi joma welo. Yes. Seche moko girito kwaselosie kamae kaka idhi e bunge la wananchi kucho, koro kiwinjo gitime ang'o? Koka gilosi. Koro jotelo nyaka bed jotelo ma preemptive, mang'iyo gik mamulo jopiny to gilose. Nikech mae ema keli e wachna mogik, mawacho ni mondo ing'e ni ng'ato jajuok, ting'iyo gima owacho to gi timbene. Koro ka ng'ato tiyo tich maler, tibiro ng'iyo gima owacho gi mbaka mogo gi jopiny to gitim kaka okonyogi. Erokamano. Atieko wach. Erokamano Nyaken. Sa orumo. Jotelo kaka iwinjo wacheno. Apani jatelo oseng'iyo gi microphone ahinya. To samoro en kinde ma koro owinjore bed ni kichopo kamoro. Tichiwe microphone no ne jopiny giwuoyo. Kaeto kata in be samoro inya mana mosogi. Erokamano. Tia. Koro kiduogo next time, tiduogo gi duoko. Kata kapo ni ok iduogo irgi, to ginyalo neno lokruok kaluwore kod